Yes. Opra dwani monda chunge Kenya ngechunga musi. Okay. Kenya kaka wantiere sani. Yes. Gi kind of siasa ma wagoyo. Waduto te. Iyudo ni ka ng'ato donjo e sirkal, mokawo sirkal, to jodala gi mos gi jodala gi mokawo keto machiegni. Okay? Kata dongruok mang'eny poth ka dhi mana thuchegi. For example, king'iyo kane William Ruto donjo, obedo gi ministers 22. 14 kuom 22 oae kabila di ariyo. Nyiso ni ji nyaka riwre kaka ogendni ka dhi manyo telo mondo mi yuto mag telo mochomo yo. Okay? Mondo binu wan ikelonwa koro wan joluo ioro minister mar walo mondo bi opuonjnwa mine kaka iginene ikungo kata iolo mano koro Kenya ndiek dwani mondo wa celebrate kaka oganda. To king'iyo dhoudi mamoko to yudo ministers 6 7 wan wayudo 1. Kuonde moko oyudo 1 oyudo 2. King'iyo PSS out of 50 prabich communities 2 oyudo 30. Iwinjo modong ema jomoko share. Nyiso ni kaka oganda nyaka wariwre, ogendni oriwre, jolang'o oriwore bang' Ruto kendo gilinti be onge ng'ama chapo gi kuno. Jo coast ni neno kano wuoyo mondo riw wigi kamoro achiel, to jowagi to oro Kenya Ondiek gini mondo bi obar joluo mondo kik wabed gi telo nyaka chieng'. Wan wabed ni wabarore mondo giming'iyo 2027 jagich penjo mari en niya, dongruok mikelonwa ni en marang'o? Dibed ni en kwano migogo 2027. Kanyisi ni adieri mane en kwano mantie ok en dongruok. Okay? Itemo wacho ni kwano ni en baro ganda. En baro ganda mar 2027. Baro jaluo wedi oganda. Baro jaluo. Okay. Iwinja biro. Yes. Ndara ma en wacho ma Mfangano. President oa piny moro nono. Kadhi nyaka Mfangano molor ni pa to yaw barabara mar maram. Ema president obiro. Mano koro dwani mondo wapam malich mokalo. To kuonde moko to yudo dongruok mar adier lam kamoro amora. Winji. Kane Jakom Raila Amolo Odinga ni e sirkal barwa kaeto kendo nyo chako wuoyo go Uhuru ma giriwore ma Uhuru ng'iyo wa gi wang' maber. Kanye waneno real dongruok manyo biro tuwa. Ma itimo sane ni en mar kwano. Kata ken wach mana kisungu makuot constitution. Kadieri en niya. Igo kwano. Nimoro ni yuko Adigedia Robert okadhi debate go kago koko.